mago motucho e paw tuke. Joloch higa mokalo e tuke adhula e lig maduong' ma pacho ka Tusker FC ni kod geno ni gibiro kawo kombeno ka season rumo bang' chako maber e tuke mag season ni. Tusker mitawo kod kocha Robert Matano nyaka sani oseloyo tuke 5 ma gisetugo nyaka season manyien ne chakre ka koro gimako thuolo mokwongo gi points 15. Man kapok tuke mokawo yueyo mar sikuku, Tusker noloyo klab mar KCB gonde 2-1. Nzoia Sugar omako thuolo mar 2 gi points 13 bang' tugo tuke 6 ka klab mar Kakamega Homeboys omako thuolo mar 3 points 11 bang' tugo tuke 6. Kogalo mitawo kod kocha Jonathan Mkisri bende ochopo season ni e tielo maber ka nyaka sani gimako thuolo mar 3. Gor Mahia kata odoko ni pok oyudo thuolo mar nyiewo jotugo nikech kum manomigi kod FIFA, gintiere kod geno ni jaloyo margi Benson Omala ma nyaka sani ni kod gonde 4 e tuke 4 go biro ketogi e kind timbe mabiro tieko e thuolo maber. Sekunde kama 44 ambazo zimepita, mara ya kwanza ule mpira ambao alistahili kupangwa kacha uwe kona, angalia hata ukiangalia Kisengere nyuma, ndio beki hakuzuia vizuri lakini Kamachielo ne seche ma tuke